Nyakwara Ramogi Juang dakika en 18 tok saa achiel mar okinyi kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono. Ageno no okinyi mari dhi mbele e yo makare to gi thuolo ni wadonjo e twak marwa mokwongo e chenro mar upinyo okinyi ma kawuono. Ka bende thuon wach ma bende wadwa twake en loro kuonde rito nyithindo. Mago kuonde ma bende wanyalo wacho ni nyithi kiye odake kata nyithindo mochando odake. Nyaka sani sirikal ma pacho kae chano mar loro kuonde ma nyithi kiye odake ahinya to mago mag ji giwegi kata mago miluongo kanyo kod dho ngere ni private charitable children's institutions. Magi ma sirikal ma pacho kae chano mar loro e thuolo mar higni 8 mabiro. Kalore ni liekore ni ponono nitiere kaka maundu moko timore kuondego mano moting'o uso nyithindo kaachiel kod rocho ratiro mar nyithindo e yore mopogore opogore. Tekine ma magi duto timore jogo ma nitiere koda kuonde mag rito nyithindo mago miluongo kanyo ni charitable children's institutions. Ginto giwacho nango kotudore kod loro kuondego. To jogo mochung'ne migawo mar nyithindo bende wacho nango kotudore koda loro kuondego kata duoko nyithindogo mar mondo mi gidag e anyuola. Ka bende iwacho kanyo ni mano biro konyogi e dak e yo makare kogolgi e kuonde ma gidake kaka nyithi kiye kendo duokgi e anyuola kimanyo watgi moro amora mar mondo mi gidog gibed koda gino miluongo kanyo kod dho ngere ni family setup. Mano ponono nyalo konyo nyithindogo e dongo e yo machalo nade. Mane momiyo okinyi ma kawuono Nyakwara Ramogi Juang kamoro amora ma intiere abiro bedo kod welo adek mabiro bedo godo kod twaka maket kod mai mar mondo mi wapuonjre ni kuondegi ber kolorgi kose ok onego bed ni lorogi. To wang'eyo ni kuonde ma nyithi kiye odak gin kuonde mosebedo e pacho kae kuom thuolo malach. Tang'o momiyo gi sani ema sirikal dwa kawo okang' makende mar loro kuondego. Okinyi ma kawuono e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae antiere kod Walter Odhiambo. Walter Odhiambo en director mar SOS Children's Village mayudore e kaunti ma Nairobi kae. Mabedo biro bedo kwa twak kode achiel kachiel okinyi ma kawuono. Walter, machiegni ahinya twak mar okinyi ma kawuono ichiew nade? Achiew maber kamano. Ichiew nade? Amba chiw makara geno na wacho title mar yo makare director mar SOS Children's Village. Iwache kare. Mana kaka isendo Nyakwara Ramogi Juang mane wendwa mokwongo mabende antiere godo e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka wendwa machielo Pamela Adhiambo biro tudore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. En bende en director mano mar Hope for Children Kenya Kayole. Obro riwore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa e studio marwa ma Nairobi ka. E studio marwa e kaunti ma Kisumu antiere kod Bilha Amima. Bilha Amimo en apisa ma ochung'ne nyithindo. Bilha, ichiew nade kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono kendo machiegni ahinya e twak marwa. Bilha. Bilha, ichiew nade ka intiere kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono kendo ka uthulo makende marwaki e twak mar okinyi ma kawuono. Ka okinyi ma kawuono wadwa twaka kotudore kod okang' ma bende sirikal ma pacho kae dwa kawo mar loro kuonde rito nyithindo. Bilha, akia kiwinjo e yo makare gi sani? Nyakwara Ramogi Juang chal ni Bilha pod ok winja kanyo yo makare. Kata kamano ang'eni pod ang' walos yore mag tudruok e yo makare mar mondo mi watudre kode. Kinde mang'eny wawacho ni gik molos gi lwet dhano nyalo bedo kod ng'ikruok matin. Kata kamano walos e yo makare mondo watudre gi Bilha, apisa mochung'ne nyithindo ka entiere kaunti ma Kisumu. Nyakwara Ramogi Juang in bende kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono inyalo chwalonwa penjo ote moro amora kokalo e yore waduto te mag tudruok. Mano moriwo namba mar ote machuok kama en 36000. Facebook kacha ibiro yudo wa live kaka pile Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV kata mbui marwa mar X ibiro yudo wa @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ inyisa kanyo ni waseloso tudruok kod Bilha ka entiere kaunti ma Kisumu. Bilha oyawre ka entiere kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono ichiew nade kendo machiegni e twak. Bilha. Erokamano kuom twak ma kawuono. Machiegni uru e Ramogi studio. Machiegni ahinya Bilha ka intiere twak mar okinyi ma kawuono. Achako di Bilha ka intiere kaunti ma Kisumu. Ageno ni winja e yo makare. Okang' ma bende sirikal dwa kawo mar loro kuonde rito nyithi kiye kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni charitable children institutions. In kaka apisa mochung'ne weche mag nyithindo bende nadiera ni moko kuom gigo kata maling'ling mawachore ni ponono nitiere wechego mag uso nyithindo matimore kuro mopondo emomiyo idwa lorgi kosi ni neno gi e yo machalo nang'o Bilha? Erokamano Joyce, ka dawuoye wach mar loro kuonde mag arita mag nyithindo miluongo ka charitable children institution.
chike magwa mag marito nyithindo mwaluongo ni Children Act of 2022 watemo jiwo ni nyithindo ber kadakie e family mondo mi gidong ka ging'eyo wedegi kendo gidongo ka gintiere e bwo family kata e community. Ka luwore gi wach mawachore ni onego bed ni waloro charitable children institutions, ok en adier nikech gima nitiere en ni chik wacho ni charitable children institutions gi onego olok yo ma girito godo nyithindo kendo koro onego bed ni isiro arita mag nyithindo ei community. Koro wan gi chike matayowa kaka onego bed ni itime, to chike gi ok en gimoro matimore odiochieng'. En process kendo nitiere guidelines kata regulations ma iloso sani mabutayo kaka arita mag nyithindo butimore kapo ni nyithindo dhie charitable children institutions, to gi kaka nyithindo gi onego bed ni isiro gi kata families ijiwo mondo obed karito nyithindo e yo makare e community. Iwacho kanyo onego bed ni loko yo makare onego bed ni rito godo nyithindo go e kinde ma gintiere charitable children's institutions kata kuonde ma nyithi kiyo dake. Matiende ni kuonde ma nyithi kiyo dake go gisebedo ka gitiyo kod yo mane ma sirikal neno ni ok ni kare ma koro chuno mar mondo mi olok bil ha kapod antie kuome. Okay, Joyce, gima daher wacho en ni chon kane nyithindo dhi e charitable children institutions, nitiere kaka nikawo nyithindo ka nyithindo ok okalo e migawo mar arita mag nyithindo kama watiye Directorate of Children Services. Nyithindo nikawo to kanodhi e charitable children institutions to ne moko kuom gi ne gin kaka school. Koro iyudo ka nyithindo gi ne dhi e charitable children institutions kolor school to gidhi e miergi. Nonro manotim chien kanyo ne nyiso ni nyithindo gi ne kalo ratirgi nirocho e yore mopogore opogore, to kendo kane gin e charitable children institutions nitiere rem mane gibedo godo. Koro ma sirikal noneno ka nosetim nonro kaluwore gi duoko mag nonro go ni ber mondo nyithindo odag e family. Charitable children institutions gi kaka Kisumu waseketo gi kanyakla mane wasenyiso gi duoko mar nonro gi, mane waseiko gi mwatudore gi community, mwatimone gi sensitization kaka sirikal loko arita mar nyithindo ka golo gi e institution kendo temo jiwo gi mondo gimbe kapo ni koro gidwa rito nyithindo e yo makare to gijiwo communities kata families kuonde ma nyithindo aegi. Nonro manotim nonyiso ni thoth nyithindo manitiere charitable children institutions ne nigi wedegi. To mano king'iyo Children Act of 2022 section mar 12 kanyo iyudo ka sani e chike wacho ni nyithindo ber ka bedo e family kata e community, to kapo ni onego bed ni gidhi e institution to mano koro ikawo kaka okang' mogik. Oseng'i yore ma ginyalo bet godo e family to ok nyal timore. Koro dhi e institution no waluongo ni en kaka measure mar last resort. Erokamano Joyce. Bil hailero kanyo makare ahinya. Pod anga duog kuomi mar mondo mi nyisa ni sensitization makama nutimo ne mana jogo matiyo e charitable children's institution kose nyithindo be nutimo ne gi sensitization kalore ni nyathi kigolo kuma oseng'ie dak ka koro idwa tere kuma chielo ponono nyalo bedo kod bag ni moro matin. Kata kamano penjo makama nangi duoknwa bang'e. Abi korka kori Walter in kaka director mar SOS Children's Village, in achiel kuom charitable children's institutions montiere gode pacho ka kiani chak kinyiso ni SOS ni bende en private kose ponono en mar sirikal. Un bende untiere affected e kinde mag loro kuonde mirite nyithi kiegi? Erokamano ahinya. SOS Children's Villages ma Kenya osebete pinyni e higni 50 higani, to osebete ka rito nyithindo makie kuom higni gote. Wanyawacho ni wan the largest wan CCI maduong' e Kenya ka, manigi migawo kuonde mopogore opogore mwarito go nyithindo makie. But kaka amimo wacho no en adieri ni wasebet kwa timo kang' mopogore opogore gi kaka irito nyithindo e gweng'ni e pinyni. Kano chopo higa 2019 United Nations Convention on the Rights of the Children ne otimo nonro kaka bila wacho no moyudo ni nyithindo ma irito e institutions mang'eny nitie kaka gidongo ma opogore.
oyud kendo ni nitie a lot of institutions mang'eny mok rit nyithindo yo makare. Ineno. But koro gina chandruok mane wan go ni capacity ma serikal ne onge structures, ne onge policy ma nyatayo kaka warito nyithindo maber. Emomiyo ne wamor higa mokalo ka gik moko adek otimore. Gimoro achiel gimokwongo manotimore ni serikal no loko chik mar rito nyithindo. Emiwinjo gima iluongo ni Children's Act 2022 ni. Ma tayo wa kaka wanya rito nyithindo. Bang' ng'eyo kaka wasebet kwa rito nyithindo gi gik matimre kuonde ma warite nyithindo gi. Gimar ariyo ne serikal ogolo gima miluongo ni care reform strategy. Matayo joma rito nyithindo kako nego benu warito nyithindo maber e institutions gi to gi e gweng. To mar adek ne gigolo gima miluongo ni gatekeeping guidelines. Kaka bilo wacho ni oklor charitable children's institution. Iwacho ni kaka ne wang'iyo gi as the first option cha, onego wang'i gi as the last option. Onego wang'i other alternatives of care mondo ka nyathi nya fit in any of these alternative care options to aket gi kanyo kapok wang'iyo institutions. Nikech gima osebet kwa timo in the last 50 years ni kwa yudo ka nyathi en kich. Gima bire pachi mokwongo en tere institution. Kwa yudo nyathi ma jonyuol ne ok rite maber. Nikech some of these nyithindo mantie CCIs gi nyithindo man gi jonyuol. But yudo ka janyuol edha tuo or janyuol onge nyalo manya rito go nyathi. Jonyuol moko be nyalo jwango nyithindo. To jonyuol moko be jwango nyithindo. Ineno. To giyudre streets. Koro kar nyithindo bede streets. Giber ka gibedo kama ma ng'ato nyarito gie. Ineno. All these issues wang'iyo wacho ni okay, watim gimo miluongo ni gatekeeping guidelines. Mano gimar adek. Gatekeeping guidelines nigi okang' ma onego beno wang'iyo kwa decide kama nyathi dhi bete. Gitai mondo ing'e ni nyathini ober gi foster care. Nyathini ober gi kinship. Nyathini ober gi guardianship. Nyathini ober gi institution. Care reform strategy king'iyo maber to en gi options go. Institutional care en one of them. To kung'iyo ni nyathini ober gi kung'iyo gigo duto ma ponono ber ne nyathi. Uloso gi nyathini uwinje pache ni ento dwaro ang'o. Kose un kaka joma dongo ma ponono telo ne kuonde go. Kuonde ma nyithi ki obeti. Une mung'i ang'e nyathi tu wacho ni ponono kata anyango ni. Ento ber gi ponono adoption. Ponono omondi ni. En ponono ber gi bedo kata otere ir watne moro. Kata ponono kata tieno ni. En ponono ber ni mar mondo mi obed kodwa e home kai. Nyathi e center mar conversation ni. Emomiyo awacho ga ne abwok kiwacho ni wadwa loro children's institution. Nikech nitie nyithindo kanyo. To nyithindo gi nyaka bed involved golo gi e institutions gi kwatero gi e family. Ineno. Ne giwuok e family ka gibere institution. Nyaka wang'e gimomiyo ne giwuok e family ka gibere institution. Ineno. Nyaka wuok kod gi gin be giwach gima gidwaro. Ineno. Kaeto wang'i family be kuma onego beno watero gi. Walos both sides. Emomiyo care reform strategy ni en gi riga par. Ok en aboro kaka winjo kiwacho no. En gi maringo from 2022 igani to 2032. Bang 10 years gi onego benu ase transfer nyithindo monego bed transferred out of institutions. To bende Walter nyisa ni adira nyathi wang'eni nyathi ma ponono nyalo bedo jahigni kata berio kadhi male ma inyalo keto piny bi penje ni dwarango badwoki nyithindo matindo tutimo nango kalo ni ponono en okia kata gima ber ne okia gima rach ne kata kamano we awinja ne Belha ka intiere county ma Kisumu kinyi makauno Belha penji kanyo ni e kinde ma bende koro sirikal nochaka yanga chenro makamae mar koro ni golo nyithindo e kuonde ma gidake kata kuonde ma nyithi ki odake kitero gi kata kuonde machielo kata kiduoko gi e anyuola nochako kod chenro no ma bende luongo kanyo ni sensitization makamae nutimo ne jogo matiyo e kuonde ma nyithi ki odake kende kose nyithindo giwegi bende osebed godo piny ba koro ng'isgi ni e thuolo mar higni 10 mabiro lokruoge makama biro timore mar mondo mi ung'e nyaka pach nyithindo bende Belha. Erokamano Joyce ber wacho ni kane wachako implementation mar care reform ni nwa involve gine charitable children institutions mantiere Kisumu County jotich matie charitable children institutions to bende watimo community sensitization kwa kale chief barazas kuonde mwatie koro kade wadhi community nwa nyiso gi direction kata kuma sirikal ochomo e yo mar care reform to gi kaka gimbe ginyalo siro kendo rwako arita mar nyithindo e community
Kane wadhi e charitable children institutions, nwawuoyo be gi nyithindo kendo ne waikogi, to kapok mano notimore, to nonro be nonyiso ni thoth nyithindo mane nitiere charitable children institutions ne nigi wedegi. Atamalo 90 ne nitiere gi wedegi. Iyudo ka nyathi edha ne nigi janyuol achiel kata nyathi ne nigi wedegi ma gin godo gi tudruok. To be ahinya thoth charitable children institutions nyithindo ne dhiga dala ka giloro skul. Koro iyudo ka cases mana ma wanyawacho ni abandonment ema iyudo ka nyithindo ne bet e institution nikech onge kuma ne gidhi. Koro ikruok no notimore e charitable children institutions kendo ne girwako mano kendo chakre 2019 no nyaka sani nitiere nyithindo manoseduok dala kendo dak e families kendo gin kare kendo gidhi mbele arita gi yo mirito gi godo makare. Ailero kanyo makare ahinya nyakore Muge Jombe ne pod anyalo paro ni wantiere twak okinyi makawuono imedo chwalonwa ote penjo moramora kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono mano moriwo namba mar ote machuok mar 33600 Facebook kacha bendi biro yudo wa live kaka pile Ramogi TV mbui marwa mar X kachiel kod YouTube bendi biro yudo wa live okinyi makawuono Ramogi TV. Moko kuom ote abro bedo kasomogi achiel kachiel okinyi makawuono ka bende penjo moramora inyalo bedo kichwalono kwa nyalo mana somo moko kuom ote mabende joneno magwa chwalono kinyi makawuono. Benta Bentozi wacho ni toka gichano loro nyithindo mantie private home biro dhi kanye, wacho kanyo ni kiawa. Ote machielo Mami Whitney wacho ni donge bedo ni nyithindo go wuok kama ji ochando ema omiyo gin kanyo koro iduoko gi nang'o, sirikal ne ber ka miyo gi manasir tok ni igolo gi kanyo. Mano ote mar Mam Whitney kanyo. Were Ana bende wacho ni ang'o momiyo gidwa loro gi to bang' mano nyithindo go gidhi kawo tinggi. Mano penjo mabendo penjo kanyo. Ote machielo kwa nyalo yudo kanyo ote mogik mar Wilfred Nyar Josi wacho ni ang'o onge ng'ama diher ni nyathine odhi odaga ka nyithind kiye kapod ongima. Samoro ng'ato nitiere adier to yor yuto ne tin kata nyathi moro onge janyuolne mano to idwa duok dalagi ni ng'ano madhirite kuno. Mago ote mabende joneno magwa chwalono kinyi makawuono kokale Facebook kacha kama wantiere live namba mar ote machuok mar 33600 bende nitiere thuolo kinyi makawuono. Nyisi ni wendo wa machielo amano Pamela Dhiambo director mar Hope for Children Kenya mayudore kar dak makayole bore Nairobi ka biro bedo ka tudore kodwa e twak marwa okinyi makawuono. Machiegna hinya Pamela e twak mar okinyi makawuono chieo na dokinyi makawuono. Chieo maber. Machiegna hinya twak marwa kotudore kod loro kuonde rito nyithindo. In kaka director mar Hope for Children Kenya Kayole ang'e ni in achiel kuom jogo mantiere koda kuonde ma nyithi kiye odake mabiro bedo affected e thuolo mar higni 10 mabiro. Inyalo mana nyiso ni ponono useketo ikruok machalo nade kose chenro makamae in kaka director mar kanyo ikawe yo machalo nade? An kaka director mar Hope pod waparo ka gino biro bedo to koyot nikech an arito nyithindo mowiti abandon case. Nyathi mikelo gi ndalo achiel. Nyathini ka bet kod ntijo masepidho manikate primary to koro jogi kai idwoke kanye. Nyathi manokele gi ndalo achiel idwoke kanye. Omiyo wawinjo ka sirikal wacho ni gidwa loro to pod waparo ni to biro nyalore adier nikech macha to marito to onge gi jodgi. Nitiere moko ma sirikal omiya to men gin nyithindo mowiti makata sani e dala na nyithindo mapok obedo piny gin nyithindo 14. Koro nyathini ibiro duoke kanye? Ema chandowa gima sirikal wacho. Gima di sirikal ne waparo kata ne wasebedo kwa yuago. Sirikal ne wayuago ni mondo gikonywa mondo gimiwa support. Nikech nyithindo imiya kuwuok Mama Lucy Hospital. Nyithindo mowe. Nyithindo imiya kodhi owite otieno saa 8 otieno. To nyathini police itero ne nyathi okwanyi lum. To gocho ne children department. To nyise ni ter nyathine e Hope for Children Kenya. Kwa ibiro nyathini kidwoko gi ma sirikal wacho magi to ibiro duok kanye. Mane gima pod waparo mapok wayudo answer ne. Ni to mowit kindalo achiel wabutero gi kanye. To kata nyithindo miwacho ni e home miwacho ni duoko kuma no ae.
An kaka an tanyalo wacho ni mano biro bedo matek nikech mondo nyathine ring odgi ma sirikal mak bad nyathini mondo tere children home ok yot. Nitie mano mak badgi kamano, moko nie e secondary school, moro nyicha rwako ne ogudu kotimo college mari Mount Kenya University. Nyathini kata ka oserwake pod onge kuma onyalo dhi. Omiyo waparo wan kaka wan mwarito nyithindo wakwayo ni sirikal doketonwa program moro mamiyo wa support kuom nyithindo. Nikech nyithindo gi okele gi ndalo achiel to wan gi shida nikech joma konyowa gin jopiny. Maneno noruma ni nyathini okele samoro kata ka atere clinic kaka Mama Lucy, samoro atero kata ji 5 kata ji 6 kata ka gituo to wayudo ka wan gi challenge. Omiyo gima wakwayo sirikal ni mondo omiwa support. To ka giwacho nyithindi duogo to machalo kaka mani odaga titero kanye. Winja ne Walter Odhiambo bende director mar SOS Children's Village mayudore e county ma Nairobi kae. Walter, un seche ma ukawo nyithindo SOS kacha ung'iyo criteria mane mukawo godo nyithindo. Bende pono nutimo nonro mar yango ni nyathini to chopo kae e yo machalo nade mar mondo mi to yango bedo ka kosepo nono utimo nonro mane mar neno ni koko romo tinyalo duoke e anyuola mare. Nyithindo ma wan go te to wan gi nyithindo mang'eny. Nyithindo ma wan go te onge moko kelnwa gi sirikal. Sirikal ema kelo. To ka sirikal ema kelo gi ang'o miyo koro sirikal dwa golo gi kanye? Emi winjo ka Odhiambo wacho ni idhi kanye. Nikech iyudo kaka owach kae maber. Nyithindo gi iyudo ka moro en 2 hours old. Obedo abandoned. Onge ng'ama ong'e kama oweye kanyo. Ibiro chako kune. Ibiro yude kanye. Wan gi cases mag abandoned cases go. But kaka bila wacho adieri, institutions osebet kaka onyaka nyithindo mangi jonyuol. Koro gima wacho sani niya, nitie gima omiyo watimo miluongo ni tracing. Koyud ka nyathini gi janyuol, kaka ne nyithindo mano kawo chon ka, onya bedo reunified gi jonyuol gi. But cases mag abandonment gi, to wach ne tek. Ok oyot kaka iwache no. Obro dhi kanye, ibro yudo jonyuol ne kanye. Awinjo ka sirikal wacho ni nitie option miluongo ni foster care. Ibro puonje ji e gweng' kaka nyarito nyithindo, kaito imiyo gi nyithindo gibedo foster carers. But gima wang'eyo ni sirikal to pod onge capacity. Emomiyo wacho ni gini bro kawo not less than 10 years. Dream ni wacho ni ibro time mos. Mondo yud capacity mar training foster carers e community. Mondo yud resources nikech kasa ni waonge pesa. Iwinjo kwa ywak pile pile, wamedo tax pile pile. Mondo yud pesa ma kori itayo go jogi e community mondo bed foster carers. Bro dwaro be moromo. Nyocha wan Kenya School of Government kwa watiyo gi UNICEF gi sirikal. Wa support training mar social workforce. Okoyot. Wa manage less than 200. Udeno. Nyithindo ma wan go makich wan gi 3.6 million e piny ni. 3.6 million. To kati wacho nyoro nyiwinjo statistics kimigolo kae. 45,000 kende mantie institutions. Moko gini kanye. Koro challenge mwan go ni nitie abandoned cases. To sani gi medore. Nikech a lot of nyiri ma yudo ich. Ngima tek. Gi abandon nyathi kata ka a matter of hours old. Nyocha wayudo a lot of children momiwa gi sirikal. Very okonyal timo tracing jonyuogi kumantie. But penjo ni mi penjo chani watimo ga due diligence watimo due diligence. Nyathi ko bedo abandoned, most cases obro bedo reported either e mlango kumi or a assistant chief or a police or nyithindo mokite hospital kaka Odhiambo wacho no. Children's officers kaka bila gini gibro bedo informed about nyithindo gi. Kaito gibro timo due diligence margi. To gibro luongo wa. Iwinjo kiwacho kae ni gin magiluongo ni nyathi moro ni kae kawi ritnwa. Neno. Wan be watimo due diligence to verify ni nyathini en nyathi mobedo abandoned mar adieri. To nyathini en health machalo nade. Ka nyathi ma pod tuore to wanyate hospital. Eka waketo SOS Children's Villages. But nyathi ka nyathi nyaka wayud court order. Ma commit nyathino SOS.
We winjane Bilha ka intiere kaunti ma Kisumu. Bilha ine apisa mochung' ne nyithindo mantiere godo Okinyi ma kawuono e twak marwa. Sani winjo ka Walter ka achiel kod Pamela wacho ka nitiere cases go mag nyithindo mobedo abandoned kata nyithindo mojuang'. Moko onyuol sani to min gi oringo owe. Nyithindo makamagi ibiro konygi e yo machalo nade. Kalore ni gin nyathi ma ponono kata ng'eyo gunde kata ng'eyo kumo ai ponono ok nyal ng'e kalore no juang'e kacha. Moko kuom gi juang'o gi, moko ponono nyalo ndiko kata ndiko kuma inyalo yude kata ndiko ne note moro matin. Moko to ok tim kamane. Ibole abola kanyo to o end up a charitable children's institution. Nyathi makama e kinde makoro kuonde makamagi biro bedo faced out e thuolo mar higni 10. Gini biro konygi e yo machalo nade Bilha? Rokamano Joyce, daher wacho ni care reform en process. To ei care reform kae wan gi gik moko adek mwang'iyo. Mokwongo en jiwo kata tego families. To e tego families kae makoro sirikal ng'iyo kaka families gi inyalo tegi mondo geng'o mar nyithindo wuok e families ka dhi e institution bedo dok chien. To e yore mitimo godo kamano gin yore mopogore opogore kaluwore gi family ba ing'iyo. Ibiro ni kaka nyithindo ma dhi e orphanage nikech weche mag koso kata weche mag poverty. Sirikal kanyocha watimo scale up mar cash transfer, families manogol e institution kidwoko dala nomi priority ni gimbe gibe targeted. Mondo nyithindo manodok dala obed stable kendo ratich gi orite yo makare. Kaso wan gi component makoro ng'iyo various forms mag care sama nyathi owuok ir jonyuolne kata jomonyuole. Eiye kanyo koro wang'iyo options mopogore kaka foster care. Viwinjo no, wang'iyo guardianship, wang'iyo adoption, wang'iyo options moko kendo mopogore ke Islam wan gi kafala. Kaso wan gi mogik makoro dhi gi tracing gi reintegration. Koro kar alternative care kae miwinjo ni foster care, nitiere joma sani e sirikal jiwo mosegolore ni gidwaro bedo foster care parents. Ka gin foster care parents, wa train gi kendo wapuonjo gi ni kapo ni gin nikech gen gima gigolore kigin onge yuto ma imiyogi. Koro ipuonjo gi kendo inyiso gi ni sama nyithindo gi gikawo girito e yo mane ma ginya rito gi godo maber kendo dwaro mag nyithindo gi inyalo kony nang'o. Koro gini sirikal ok tim kende nikech watudore gi migawo mok mag sirikal be kendo jonyuol gi kata families ka nigi rem moro to nitiere kaka itudo gi joma nyalo konyo gi mondo thir gi mondo girit nyithindo gi yo makare. Koro cases mag abandonment kaka winjo ka jopiny owacho. Abandonment no wacho ni sama watimo placement mar nyithindo gi e options mag family, wang'iyo ni nyathini nyalo donjo e option mane. Kaka case mar abandonment, king'iyo chike mag nyithindo sani wacho ni nyathi matin ne higni 3 ok onego bed ni bedo e charitable children institution. Koro mago cases ma ka wasebet gi register mar foster care parents moikore ni nyalo rito gi, to nyithindo gi inyalo ket gi foster care parents. Kaso ei foster care parents ka chik be koro sani oyienwa ni jonyuol gi nyalo koyie ni gidwaro adopt nyithindo gi to ginyalo luwo due process mowachicha to ginyalo adopt nyithindo gi. Nikech wang'iyo ni gikone nyathindi be nyalo bet nigi permanent placement option mamiye thuolo mar dak e family. Nikech kata ka gin e charitable children institution ok gibed kanyo nyaka chieng'. Chopo kama koro onego bed ni giwuok. To ka chon kane gibedo committed e charitable children institution ne ok gibed committed makalo higni 3. Koro iyudo ka seche moko kane ji commit nyithindo kaka wan officers to nwa commit to ka nyithindo osedhi e charitable institution to onge exit strategy. Iyudo ka koro nyithindo budho makal thuolo mane gibedo committed godo cha. Koro sirikal nigi chenro mopogore opogore ma ok time odiochieng' kendo en process miluwo mondo ng'ini at the end of the day nyathini nyalo bet e family option ma en permanent. Erokamano Joyce.
Ilero kanyo makare ahinya. Pamela gi Walter kaduoko etwak okinyi makawuono. Gino maduong' mapono ni wacho ga ni idwa kata face out kuonde gi mag loro kata idwa lor kuonde mag rito nyithi kiye. En kalure ni nyithindo modak kuro iwacho ni ponono gionge that family value. Yani gikia ponono kaka gidaka e familia. Gin ging'eyo ni ka gintiere kacha ponono kila kitu imiyo gi kacha. Nikech wang'eyo ni thoth kuonde mag rito nyithindo, nyithi kiye, ahinya to mago mag ji giwegi, giyudo ga kata omenda moro kowuok kata well wishers kata donors, kony moro amora ma nyathi ma kamae ponono nyalo yudo ayuda gimoro amora modwaro. Pamela kachako korka kori, ka hope for children mayudore kayole kacha, bende nitiere kaka utimo mar mondo mi nyithindo man kacha ka, mar mondo mi gibede gi family value more kinde ma gidongo, ong'e ni ji ok odak ni ng'ato biro yudo ayuda gimoro amora samoro amora modwaro. Erokamano, kaka watimo, ok wanyal wacho ne nyathi, ka ng'ato biro ing'e ni wuotho ka sirkal. Nyathi ok oyienwa mondo wadhi wanyis ji ni bi kaw nyathi. To ka ng'ato kadho gi sirkal, samoro process mag sirkal bedo ga matek, mamiyo jogi gisindwa. To gima wawuoro kata gima waneno ni wan wawegi waneno, one family, one wasasi, warito nyithindo. To gima rach ni ka ng'ad madwaro nyathi, an nitiere wakati ma kata jipenja nyithindo ni nasebiro e Ramogi radio, bang' kanyo ji nong'eya, koro jipenja nyithindo. To nyathini process nyaka kadh mana ka sirkal. Omiyo wan ka process okadho ka sirkal, wan waonge wach nikech mag nyithi sirkal ok dang' watamre. To gima waparo ni to nyathini nitie mok nyalre, nikech wan kata gi mwaka beach, wan kata gi mwaka par, wan kata gi mwaka par gi wiye. Masani koro kwawe nitiere kamoro ni ng'ato kawe, ok nyal kawe modhi odag. To Pamela penji kanyo kungo family values, nikech wang'eyo ni ponono nyithindo mantiere kod jonyuol gi gintiere kod mama kachiel kod baba. To wang'eyo ni kuonde ma nyithi kiye odak, gidak kumoro achiel ma ponono ok ging'e kata ka mama nitiere ga e familia kata baba manitiere ga e familia. Bende mano gima utemo mar keto nyithindo gi mar mondo mi gin bende gibed kod ng'eyo ni e familia yes wanyalo bedo gi mama, wanyalo bedo gi baba, kose gin gidak adaka kanyo ni gina nyithi ot achiel. Watemo mondo wanyisgi ni an mama kaka an, kila mtu kawan kacha mami. Anyalo paro 2013 neno miya nyathi mane guoko kwanyo. Nyathino ne en gi paro mang'eny, oriek sana. Onyiso ji ni ka onge baba, ka nitie mana mama, kaka onyiso nyithindo. To wan wawegi, ing'eno kinyal kawo kaka an mama director, ma nyithindo biro kuoma. Ok nyal kawo nyathi kinyise ni ng'e ni baba umoro ni kamoro, to baba no tokone. Dongi neno kanyo. Ka debe no neno baba no, to yot. To ka sirkal oketo karkati maber, magigi biro timore maber, to wan waonge wach. Mak mon waparo ni nyathini, ng'eyi kindalo achiel, obiro dhi kanyo. Ere kako ibiro nyise ng'ato modhi odagi. Nyalo bedo matek. Walter korka koru SOS bende nitiere kaka utemo mar keto family setup no mar mondo mi nyathi e kinde modongo, nikech iwacho ga ni nyithindo go adiera modak kuonde ma irito nyithi kiye. Gin nyithindo mamoko kuom gi iwacho ni jo nyithindo modak kanyo, nitiere sigana moro mana winjo moro ni nyithindo modak kuonde mirito nyithi kiye gin nyithindo ma ponono wigi tek, kalore ni onge kata ng'ama nyalo miyo gi discipline e yo makare, onge jonyuol kacha, jogo marito gi dendo gi neno gi ka jogo ma vulnerable, ma ok onego bed kata ni negi kata koko. Be nitiere kaka kuonde go se konyo e rito value mag family, nyathi odong ponono gi luor, ong'e ni kata obedo ni antiere kae to nitiere ngima beyond kuma ntiere ni. Dachak wacho mokwongo niya, gik mang'eny miwacho about charitable institutions gin gik ma affect society in general. Nyocha psychologists ariyo moa Canada notimo research Kenya kae, mano higa mokalo, to ne giyudo ni wan gi family crisis e pinyni. Inya paro ka jatend piny manyocho wuok cha ka declare family crisis e pinyni, mane wayudo ni the family unit obedo broken down. To mantie modong, nikech wan gi a lot of this single parent situation e Kenya kae, nyithindo ok yud discipline madwarre. Temomiyo nyocha kanyocha watimo the International Day of the Family. No one launches gi serikal the national parenting guidelines monego beni temo parents mantie community go.
rito nyithindo yo makare, miyo nyithindo values, nikech iwacho ni values beta chako rumo sani. Wan kaka SOS watimo gimo miluongo ni family like care. Wayie ni institutions ok nyal timo 100% kaka family chale community. But watemo replicate gima timre community kanyo. Watemo create gima luongo ni family like care. Watemo pidho nyithindo gi values mantie society. Ineno. So what train gi bedo responsible, what train gi bedo disciplined, what train gi bedo jomanya timo self-reliant. Yo machalo na nikech wang'e ni kuonde ma nyithi kiye odake. Moko kuom gi ondikne gi jotije, nitie ng'ama luoko ni, nitiere ng'ama tedo ni, nitiere ng'ama goni nyaka pas. Moko kuom gi rwako nyaka ka dhi skul. Kibire dai rwaki mondo bi nen children's home maro buruburu. Gin gi schedule margi. Ma ng'ato nigi duties ge. Ng'ane tedo kawuono, ng'ane luoko sende, ng'ane timo kamae, gin gi schedules gi. Ma gin gi wegi ma gi agree gi min gi to gitimo. Gin gi nyaka garden. Ilongo ni kitchen gardens. Ma gipidhe alot, gipidhe bando, gipidhe gwen and things like that. Mago gik motime community. Koro what train gi with all the values okwa dhial gi. Nikech wang'e ni ka giwuok oko e piny kae, gibro timo gigi kendgi. Objective wa maduong' mogik ni nyathi kowuok e SOS obed nyathi ma self-reliant. Ok nyathi ma poni kendo bro duogo e SOS ni dwaro kony. Obed nyathi ma kodonje society to gima timre e society en able to timo. En nyathi ma nyalo luoko lepe, onyalo luoko sendege, onyalo manyo tich, onyalo tiyo, to onyalo dwaro family mondo chak family ne wuon. Kero kamano. Bilha ka intiere kaunti ma Kisumu ka duoke twako kinyi ma kawuono. Iwacho kanyo ni nyaka sani sirikal bendo kinde ma bende koro idwa gol oko nyithindo ma odak kuonde ma nyithi kiye odake. Ibiro bed ka ikonyogi anyuola ma ponono gidhiye. Wach ni kata ponono ose many gunde yo makare kaito ng'eni nyathini to ponono korgi en kadem kata korgi en kanyada to ponono nitiere watne moro kacha manyalo dak kode. Koro nyathini biro duok kuro to sirikal biro neno ni nyathi ma kama oyudo kony e yo makare. Kaloni ni ponono nyalo bedo nyathi mochanda kata nyathi kich. Penjo en ni kinde ma nyathini odoka e dalagi kata kumano ae kata kose ng'e gunde yo makare e kinde ma kony biro bed kichwalo ne bende nitiere chenro moket piny e yo makare maneno ni kony makama ochopo ne nyathini e yo makare maponono kata ka en pesa no kobaro kata otigo de kinde ma e yore ma ok owinjore ma ok konya ngima nyathini. Bilha erokamano Joyce, daher wacho ni golo nyathi e institution kitero dala en process kaka na wacho ni optimo odiochieng' achiel. Koro wan gi gibiluongo ni case management process ma kichako to ing'iyo ni nyathi mane mani kata gi watne moro monego bed ni duoko dala. To kitimo case management process itimo gimiluongo ni child assessment gi family assessment. E family assessment ka ing'iyo ni family ni en family machal nade to gitegno machal nade to gin gi rem machal nade, inyalo kony gi nade mondo mi sama nyathi odok dalani to koro risk factor manyalo miyo nyathini wuok e mier ka dok e institutions odok chien. Koro en process mitimo kendo ka oseng'e ni rem mane mantiere family ni ti iloso gimiluongo ni case plan. To case plan ni charitable children institution kae koriwore kanyakla gi sirikal ng'iyo kaka weche gi nyalo bedo address mondo sama nyathi dok dala cha to koro environment ber ma nyathi nyalo bedo. To kwang'iyo yo mar kendo e community ka sama nyathi osedok dala wan gi structure miluongo ni sani ni care reform committee. E care reform committee kae konyowa kendo ng'iyo cases mag nyithindo mosedok dala gi follow up. Kwatiyo gi volunteers wa mwaluongo ni child protection volunteers. Nyithindo mosedok dala watimone gi monitoring mwang'i ni sama koro monitoring ochung' cha nyathini ni dala e yo makare kendo irite e yo makare. Koro watiyo gi structures ma sirikal oketo mantiere e care reform committee kae en structure mafole structure maduong' miluongo ni children advisory committee. Koro yudo ka every sub county gintiere kendo gin operational makoro poni ka nyathi odok dala to kokale ofiswa structures gi nyalo konyo wang'iyo kaka nyithindo gi dhi. Onyiswa kanyo chien kanyo be ni wan gi community gatekeeping training mabe community kale kendo watarget community members matiyo gi nyithindo.
kata joma nigi tudruok mag nyithindo. Kore community gatekeeping kae be konyowa timo monitoring mondo ng'e ni nyithindo gi kapo ni wuok dala tang'o miyo giwuok dala, kendo gigeng'o koro gitemo tudo nyithindo mantiere families gi kony madwarore mondo kik nyithindo gi dhiye wuoge e miergi ka gidhiye institution. Lero kanyo makara ahinya wakaw yuwa mokwongo mondi nyaka Ramogi Ajwang' e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny Okinyi ma kawuono. Med chwalo ote penjo moramora kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ote ma kamago abiro bedo ka somo gi achiel kachiel tok yueyo mwakaw gi sani. Kik idhi mabor. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $3,000,000. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dista 487*3# yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro na ywa tol kokal namba mar 07096767000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, mondo beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV okinyi ma kawuono e twak marwa mokwongo. Kama twak otudore kod loro kuonde rito nyithindo. Ma en kaluwore kod chik mabende ogol kod sirikal ma pacho kae mar mondo mi olor kuonde rito nyithindo mag ji giwegi e thuolo mar higni 10 mabiro. Kaluwore ni sirikal ma pacho kae kaluwore kod nonro ma gisetimo maling'ling wachone ni nitiere maundu moko mano moting'o uso nyithindo, rocho ratiro mar nyithindo e yor bembo, tiyo kod yedhe mamero ji maponono
nyithindogo nyalo bedo ni tiyo godo e kuondego. Kakoro nyaka sani chenro en mar golo nyithindogo kuonde ma nyithi kiye odake kendo iduoko gi anyuola. Ponono ng'ato nitiere kod watne moro amora tinyalo many watne no titere kuro. Jogo ma ponono onge watne moro amora tinyalo tergi e familia moro. Jogo ma bende nyaka sani osechak tiegi kata ibiro chak tiegi mar mondo mi obed foster parents mag nyithi kiye kata nyithindogo mochando ma nyaka sani koro odake kuonde ma nyithi kiye odake pacho kae. Okinyi ma kawuono nyaka Ramogi John kaponi e kitudori kodwa gi sani. Antiere kod welo adek, antiere studio marwa e county ma Nairobi kae. Antiere kod Pamela Adhiambo, director mar Hope for Children Kenya Kayole, kachiel kod Walter Odhiambo, director mar SOS Children's Village e boma ma Nairobi kae. Studio marwa e county ma Kisumu antiere kod Bilha Amimo, apisa ma ochung'ne nyithindo. Ka watuako tudore kod chenro mar loro kuonde rito nyithindo. Kose lorgi nyithindo pod ibiro konyore e yo machalo nade. Anyisi ni nyalo chwalonwa ote penjo moro amora kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Kanyalo mana somo ote ma kamago achiel kachiel okinyi ma kawuono. Mar mondo mi wawinjane ni into kamoro amora minenowa tiwacho nang'o. Adona chak kanyo kod ote mar Fred Audi ka bendo wacho kanyo. Ote mar Fred Audi wacho kanyo oyawre Joyce. Owacho kanyo ni anto aneno ni chenro ma pinya owacho chano timoni ok ber kata matin. Mier mag nyithindo man kod dwaro kod kar rito nyithindo kiye osebedo ka konyo nyithindo mathoth. Kendo bende nitiere kata jolony mathoth mane oyudo konyruok kokalo kuom chenro go. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Ote machielo mar Ogwena Elias. Ogwena Elias wacho ni an ok ane tiende sirikal loro kuonde rito nyithind kiye mag ji giwegi. Mano chalo ka gima wach rito nyithindogo oketie siasa. Sirikal owe jogo orit nyithindogo. Kata kamano akia ka siasa moro amora nitiere iye kanyo. Quinta Nyauyoma mar Malindi wacho ni ang'o matimore momiyo sirikal dwa timo kamano. An nyithindo maonge jonyuol kata wedegi ibiro kony nade. Otek gi sirikal, awuoro tend sirikal. Mano ote ma Quinta oronwa kanyo. Ogwena Elias bende wacho ni an ok ane gimomiyo sirikal loro ne kuonde rito nyithi kiye mag ji giwegi. To aneno ni ka nitiere kama wacho ka ni kama larruok nitiere ema mondo olos kwe e kind joma rito nyithi kiye moloyo loro kuonde rito nyithi kiye mag ji giwegi gote. Nyaka maonge makosa motimo. Nimar mano koro dhi chalo ni sirikal oketo ukabila kod siasa mang'enya e wachno. Ote machielo mar Michael Bryan wacho ni en gino maber kendo ni kare. Gini ok ochakore sani. Higni 4 mokalo sirikal noluongowa kaka stakeholders. Nonyiswa ni idhi lorgi kaka an natemo penjo method mane watiyogo ma waduoko nyithindo e mier. To gi kaka gidak e mier. Oseyudore ni nyithindo ma odak e orphanages kitgi ok becho kendo tich bende gi luoro. Wuor be gi wuor. Generally ok gibed ga brought up maber. Kata kamano joma wantiere godo kae Walter gi Pamela biro nyiswa kamano bende adiera. Aya. Ote machielo Mark Bryan wacho ni idhi tergi kanye. Society cannot provide for orphans. Let them be cared for by philanthropic citizens. Nyaka gima konyo kiche ikele siasa openjo kanyo. Haya, ote machielo mar Ochieng'a Kakoth NSC wacho ni anasiro wachno kabisa. Nyithindo mag kiye ber mondo wacho kanyo ni out gi sirikal moloyo orit gi sirikal moloyo ji giwegi. Jogo tiyo kod nyithindo marach sana. Kendo gin e lai mamalo mar uso nyithindo ma dho ngere dendo ni child trafficking. Sirikal onego lor kuondego with immediate effect. Aya, Walter gi Pamela bende biro duoko nwa mano ka bende nadiera wechego mag child trafficking bende nitiere kanyo. Philip Aloyo wacho ni mar ndira Kakoth North Kabwoch Ward wacho ni that is the worst thing the government can do. Ang'o momiyo nyaka lorgi to pesa matiyo kanyo ok mar sirikal. Ng'ato nyaka bed ni tugo karata kod Kenya. Mano ote mar Philip Aloyo kanyo. Ka Jackie Nyarmodi bende wacho kanyo ni sirikal duto ni be mako madhoga daily. Ka bende wacho ni 1,000 of nyithindo ma homes go ema ging'eyo ni e korgi.
obiro adopt nyithindogo kose lorogi mano penjo kanyo. Kabe nowacho ni kapok olorgi osiemnwa government children's homes modwaro tere nyithindogo mabe ok gibi bedo congested kuno. Wacho kanyo ni instead of kabende wadhi mbele kod ote makamano, wacho kanyo ni instead of closing them down, gigol chik as per the standard midwaro mondo utego obed godo. Magi wacho go to muya malieta. Nyocha wacho kae ni nyocha gibaro wandas gi El Nino no chalma obare. Kata kamano weche mag El Nino to kwatwage kawuono joma koro chal mar kor lwasi to podi wacho ni El Nino nitiere. Kata kamano ote ochwal kae mathoth ahinya Pamela kachiel kod Walter kalore ni une ma untiere kod kuonde ma irito nyithi kiye. Wachno mar liekore Pamela wacha kod wachno ma achiel kuom gigo ma bende sirikal no wacho ni en wachno mar uso nyithindo kata child trafficking ma moko timore e kuonde mag rito nyithi kiye. Bende nadiera koseponono nitiere mana jomoko matin maketho ne joma moko nikech wacho ni kudni achiel ema to ringo kosango matimore. Erokamano. An kawuoyo kuom wach ma uso nyithindo. Ma hika mar 17 pok awinjo ka sirikal ofuata natimo gima rach. Sirikal ohera pod gimiya nyithindo. Children man ohera pod nyithindo wuok. Ang'era kamoro amora gi sirikal emomiyo nomiya barua mar register. Kapo ni nitie gima ng'ato timo marach onego kaw ni action mondo tweye. Nikech kata sirikal nitie gik matimore marach iluwo kendo imako. Omiyo kapo ni nitiere ng'ama timo mano, ng'at mong'eyo ng'ama timo mano marito nyithindo ber mondo gol wachno mondo sirikal ofuat mondo mak ng'ano. Moloyo wacha ni kuonde mirito nyithindo iuso nyithindo. Mane gima pani nyalo konyo. Ka in gi usaidi ni mar Opo Children Kenya uso nyithindo. Lu kama use nyathino mondo ibi maka. To wach mora wara mi wacha mano kanyal okane ka ukweli. Mago gin gik moko ma ji wacha ka ji paro. Ntiere ng'ama no wacho kanyo ni mondo lor e sechegi moko kadho. Seche mowacho no lor omno nyithindo gi dhi kanye. To seche moko ni nyithindo gi mondo duok dalagi abandon case iduoko kanye. Eto odgi ni kure. Omiyo weche to nyalo wachore mang'eny. Ing'e ni wach to kokosi. Lakini ana wacho ni ng'ama ong'eyo ng'ama uso nyathi okony sirikal. Mondo sirikal omak omno mondo wan be waneni ya kama ema timo ma. Ana wuondo podo kaneno mora mora katere mara embakasi mubio mak no uso nyathi anto pokaneno. Kwa hivyo kadiponi timore Kenya akia. Walter Korkakori wach ni mal child trafficking kata uso nyithindo. Janeno wa moro kae Michael Bryan bende wacho ni olor kuonde go. Kalore nyithindo modak kanyo giwacho ni kitgi ok becho. Wacho kae ni tich gi luoro wuor be gi wuor. Generally ogibed brought up maber bende nadiera. Ok nadiera. Nyithindo mwarito gin nyithindo waginene wapuonjo discipline, wapuonjo tich matek, to wapuonjo dak gi jomoko. King'iyo nyithindo mwarito gi ka gidhi e skul to gidhi e skul ma nyithindo moko dhiye. Ka gidhi tugo to gidhi tugo gi nyithindo wetegi. Ka gitieko skul gidhi tich to gi integrate society gi jomoko wetegi. An pok awinjo kami wache ni nyithindo mwapidho gi ni gin lazy, wigi tek, giluoro tich, gi jowuoro, mano pok awinjo. But society wan gi nyithindo mawuoro ogine institutions gite. Koro kwanya wacho ni nyithindo mantie community ma jowuoro no wuok e society no wuok e CCI. But ka doke gima Pamela wacho, an gima daer wacho, wan gi charitable institutions 885 ma registered gi serikal. Serikal register gi ka giseng'iyo to gisetimo assessment uchunguzi maging'iyo kanyi jogi follow standards ma serikal emoset. Wan gi charitable children's institution standards ma onego beni luwoga. Gi follow gigi pile. Nikech wan gi children's officers nyaka ward level. Ineno mang'iyo kaka jogi tiyo. Serikal onego chak gi the unregistered children's institutions. Nikech mago ng'eny. Ineno gi lorgi.
nyabet ni magi ema timo trafficking miwacho ni nikech wano 885 gi an poka winjo matimo trafficking to kanitie to nego kaka Pamela wacho no omak gi mondo otwegi sheria clear 885 gi gin joma registered serikal ong'e kama gintie serikal ong'e kaka gitiyo ka dipo ni serikal ong'e ni gitimo trafficking omak gi olor gi ineno to ka serikal ong'e ni nitie children's institution ma ok bedo registered oko kae gilor gi kar koro mono nyithindo ma onge kuonde monego bed ni dhiye oyud kony ma kuom wafadhili nwaloro institutions nikech timo trafficking nyocha last year noyudo expose moro kae mar BBC no ken children institution mane timo trafficking ne gin hospitals mane timo trafficking mag nyithindo ne onge charitable children's institution kanyo but trafficking nitimo e level momo pogore gi hospital gi bang'e kanyo wayudo jomoko ma park taxi uruma gi to mako nyithindo no gin charitable children's institutions magi na ji ma mangori e piny madhi to kama nyithindo tuge to gimako nyithindo to gidhi timo trafficking mago te koro ket ni charitable children's institutions ok en fair serikal otim gima gitimo sani wan gi regulator ne onge ga regulator chon sani nyocha gi create the National Council of Children's Services gimiyo gi leke gi matin tin gichak timo clean up mag charitable children's institutions mangori trafficking itimo nyaka gi kanisa ni winjo ka kanisa moko timo gik moko ma not expected of them gigi tayo to kuom charitable children's institutions ok en fair to bing'eni kalure kod nonro mano nonro mabende notima dwe mar 11 mano higa mokalo 2022 wachone ni nyithindo maderom 45,000 nyaka 50,000 odaka e charitable children's institutions mago maderom 855 mayudore pacho kae kata mayudore e piny Kenya to kwang'iyo mago mag ji giwegi to nyithindo maderom 1,200 kende emodaka e government institutions mago wanyalo wacho ni mago kuonde ma nyithi odage mago mag sirikal ang'o momiyo pogruok maduong' kamae kwana Walter monono kuonde mag sirikal ok beyo kose nyithinde moko ero kuro koro dwano tergi ka private aparo ni investment be ok otim moromo nikech kaka wawacho awali nyithindo te gin nyithi sirikal debe ni serikal oketo investments magi keto nyithindo gi e charitable children's institutions gi jo private dino ko keto rito nyithindo gi nikech king'iyo the evolution mar rito nyithindo jomoko neno ka nyithindo thagore to out of chuny maler cha giwacho ni wakony nyithindo gi gineno ka nyithindo chandore kanye government institutions no chandore e gweng nyathi obedo abandoned nyathi obedo neglected nyathi maybe parents gi ok care about nyathi to out of chuny maler cha giwacho ni wami nyithindo gi hera madwarre cha ineno tema out of that obedo developed into children's institutions gi serikal de beni dwa rito nyithindo gi dine gitimo investments gikawo nyithindo mang'eny moloyo nikech kaka wacho cha wan gi 3.6 million nyithindo makie e Kenya ka 45,000 kende mantie private gi 1,200 mantie serikal moko gini kanye Rwanda notemo gima koro awinjo ka iwacho headlines gi ne gitemo ni giloro charitable children's institutions in one day donge ne giduogo gi yawo institutions kendo nikech ne giyudo ka gitero nyithinde gweng nyithindo go duto rin go dong je streets ineno so ka serikal nigi nia maber gitim investments giket nyithindo gi wanosedhi institutions magiran gi wayudo ka standards margo ber moingo kata magigo nyithindo magwa rito maber moingo margigo giket standards gimi support kama dwarre hope for children gimi support madwarre kantie standards ma ogilu kantie standards ma SOS oklu to children's officers ntie biro to wacho ni okitimo ma walori kaka watimo ga health kiran clinic to okilu standards tilori iwe ne joma nyaran clinics go kangeso kanyo kinyalo bedo ing'eyo niya mondo akaw nyithindo go mdariti en roho chuny maler to ng'eni sirikal to ndiki ma gima be adwa ni sirikal nyaka ng'i ni ng'ama kawo nyathi gi ndalo achiel marit ma nyathini bed dhano mano nema to sirikal ng'eno mi tich ng'amo mi tich upogore gi ng'ama chunye emoamua nadwa ahero ng'ana gina dwa timo koro ma gima kata sirikal wacho ni biro timore gini biro fail nikech
ng'ani ibiro mi nyathi to ndike gi sirikal. Nyithindo matindo kata joma dongo taparo ni ginyalo manage manyalo chiemo, to kata madongo gi pod kodhi ombe ma sirikal to giringo nikech sirikal ondiko mana joma ritogi, to wan to ne Nyasaye mondikowa. Ma ne chuny maler mana neno ni akony nyithindo makiye. Kwa hivyo gini sirikal oningo noni ane kwa makini ni ng'ani tiyo tich ma Nyasaye mondike, to ng'at ya to sirikal mondiko nyathini kuota kuonde sirikal go nyithindo kubedie. Dong wan gi mora neno moro kayole akeno dhi mbele akeno silore sijui nikech ng'ani sirikal mondike miye msara, lakini an to Nyasaye manogusa mana wacho ni anachiwra ni Nyasaye kendo adwa natime. Emomiyo jopiny bende oherowa. Iwinjo support wayudo kuom jopiny nikech tich mwatiyo, nikech wan sirikal okonywa. Kirango chiemo ok anyal wacho ni chiemo wakoso, wan go to jopiny ema kelonwa. Iwinjo support jopiny ema miyowa nang'o nikech hera, to sirikal dak giternegie. Jopiny ok nyal tero sirikal nikech ka gidhi kacha to gine rit maber. Winjane ir Bilha Mimo ka intiere kaunti ma Kisumu. Bilha in kaka apisa mochung'ne nyithindo ma bende wantiere godo e twak okinyi ma kawuono. Adiera kwa ng'iyo to kwan mag nyithindo ma bende odaka charitable children's institutions mago mag ji giwegi ng'eny ahinya ma opogore kod mago ma odake kuonde mag sirikal, kuonde mag koro nyaka sani sirikal wacho ni mage kuonde gi mag yango ma nyithi kiye kata nyithindo mochando nyalo bedo kada adake. Tang'o momiyo waneno ka pogruok nitiere kwana kuonde mag sirikal 1,200 kende, kuonde mag ji giwegi nyithindo maderom 45,000. Ponono gin standards kaka mage ma kuonde mag sirikal ma nyithi kiye odake onego bed ni keto mondo ponono kata mag ji giwegi gi kosegol oko to koyudi nyathi mochando tinyalo tere kar dak kama nyithi kiye odake mar sirikal. Bilha. Kamano Jeff daher lero kamae. Kuonde mag dak mag nyithindo mag sirikal waluongo gi ni statutory institutions. So statutory institutions ng'iyo nyithindo cases ma nyithindo dhie kuonde mag dak mag sirikal gi nyithindo mo orocho chik, waluongo ni children in conflict with the law. Ko yudo ka nyithindo gi moko kuom gi ni remand, moko kuom gi ni rehabilitation school, to nitiere cases ma koro wacho ni nyithindo ni rescue center ma nyathi seche moko bedo rescued from child marriage. Mage cases ma yudo ka nyithindo end up institutions mag sirikal. To institutions mag sirikal kae itero gi gimomiyo oter gi kanyere. Egini yudo ka namba tin, sana nyathi ma dhie rehabilitation school iyudo ka en nyathi ma is in conflict with the law. Koro iyudo kokalo omake ne makosa moro to kalo through court kaso bedo committed e rehabilitation school. Egini neno ka namba ni piny. But gima daher wacho kendo nyiso jopiny ni kapo ni nitiere joma konyowa rito nyithindo gi e charitable children institution. Wawacho ni sama nyathi ogol e charitable children institution moter dalacha, kony ne ok onego bed ni chung'. Koro egin wineno kwa temo siro kendo temo kwayo ni joma konyo nyithindo gi sama nitiere charitable children institution odhi mbele konyogi sama odwok gi e family mondo koro kony dhi e family, to ka family otegi tibo yudo ka seche moko ne gin gi teko mar konyo nyathi achiel, to ka family osir to koro yudo ka nyithindo te mantiere family yudo kony. Koro ok wawach ni nitiere rach golo nyathi e charitable children institution kitero dala. En ni samotere dala cha kony ne mano yudo ka en e charitable children institutions onego bed ni dhi mbele nyaka sama koro onyalo chung' kien ma koro onge ni koro en gi rem moro madwarore. Egin koro wajiwo ni mondo family as a whole obed osir. King'iyo gi chenro ma sirikal tayo mar cash transfer, ineno ka target ne en families. Nikech ineno ni ka families ka oyudo kony to nyithindo mantiere e iye kae te yudo konyruok koa e pesa ma giyudono. Koro cash transfer ni en model ma sirikal oketo ma siro godo bedo nyithindo ei family. Akia kata duoko penjo ni Joyce, lakini atemo duoko kaluwore gi kaka nyithindo end up e statutory kata e gine mag kuonde dak mag nyithindo mag sirikal.
momiyo namba gi tin moloyo namba nyithindo mantiere charitable children institution. To kapod antiere kuomi Bilha matene ni kolora kuondegi ma bende wanyalo wacho ni mag private kuonde ma nyithi kiyo dake mag ji giwegi biro bedo ni mago mag sirikal kende ema odong'. Wati kod ranyisi ne kinde ma ponono ibiro kwany kata nyathi ma ponono ong'juang'e kia min gi okong'e wuon gi bende okong'e. Nyathi ma kama koyudo ka koro ponono kuonde 855 mago mag private charitable children's institution ponono koro gisebedo first out. Nyathi ma kama koro biro yudo konyruok e yo machalo nade. Bilha kwatiyo mana gi mano kaka ranyisi. Kalure ni wacho ni kuondego mag statutory mag sirikal gin mago ma pono nitero nyithindo ma nitiere kata kod ketho moro. Okay, Joyce, kwa ng'iyo cases miwachogo, chike mag nyithindo wacho ni charitable children institutions nikech gin gigni 10 mar operate. Chik nyithindo wacho ni oyie mondo olosi kata establish child welfare programs. The child welfare programs kae charitable children institutions ki oyienegi kata children rescue centers oyienegi create mondo sama nyithindo donjo kanyo gidhi kanyere wacho ni as a last resort to kendo sama gin kanyo gibet thuolo malach ma ginyalo bede charitable children institution kata rescue center gi gin up to 6 months. Koro within 6 months gi onego beni wan gi exit strategy sama nyathini owuok kae odok kanyo odok ir family kata wang'iyo alternative option ma nyathini nyalo dhiye mondo kore kae bedo mana temporary measure sama pod wang'iyo kaka nyathini nyalo donjo kata nyalo fite a permanent family based care option. Pamela kachiel kod Walter adira wang'eni kuonde ma bende untiere godo kuonde mag rito nyithi kiye Hope kachiel kod SOS wang'eni nitiere jogo matiyo kanyo ma ponono chung' ne nyithindo ma urito e kuonde mopogore opogore. Kachako kodi Pamela, jogo matiyo kata Hope kacha bende ponono osechak kata migi wanyalo wacho ni osechak kata ng'isgi ni kuom higni 10 mabiro ponono koro tich ok bibedo kalore ni sirikal dwa loro kuonde ma kamagi. Erokamano. Kaka nyoro wach nyo ondiki message Simba nitiere nyako mana olema sande to no kowinjo ni yo midwa luto ndiko message Simba kaya o message an gi jotije na kanyo matedo ne nyithindo koro gine ma giwacho ni koro midwa lur ni watu kwa wacho kan gine ma gichako parore tanyiso gini ya no miya yiga par koro wawe uraweya Nyasaye biro gwedhowa. Aneno ka gin gi tension kaka tich biro rumo gibo chomo kanye kaka ing'eyo ni Kenya bende 1 2 3 challenge. Kwa hivyo wan wang'eyo niya wacho to yot timo to tek. Wacho miwacho sani to yot gimiduoko madamcha okawinjo kodwoke yo monego beno dwoke. Nikech kakuri penje ni nyathi man jandala achiel ni to biro dhi kanye. Ting'e niya kata umbe mo register gi te ok mag nyithindo mowiti ni kweli. Te ok ter nyithindo mowiti. Nyithindo mowiti tero ni for personal. Joma sirikal nono chunygi gina ji ma wan go kamoro achiel register lakini nyaka minga mong'eni biro nindo gi nyathini biro range kata otieno mok bi bole agwela ni jotije marangoge ineno omiyo yot otek wacho to yot kama ita Walter ponono usechako iko jotije manitiere SOS wacho kata ni SOS nyaka sani un kaka SOS untiere family based ang'eni kalure kod nono mabende asebedo katimo kata kalure kod joma seloso godo nitiere udi mabende nyithindo dake ot ka nitiere kod nyithindo 10 mabende nitiere mama ma ochung'ne higni 10 ka koro gibo bedo first out. Jotije matiyo kanyo bende osechak ikgi e yo makare ni what next to koselorgi kosango mabotimore. Wan wachni no wachako wacho internally gi jotijewa higni 5 mokalo kano timre Rwanda nikech wachni ne wach mosebet ka wachre ndalo mang'eny no atimo sensitization ne staff wasebet kwa bete bura gi sirikal
kwang'iyo kaka wanyatimo transitioning of resources ma wan go. Whether in physical resource, ma en odno, whether in human resource, ma en staff, or whether in financial resources. Wasebet kwang'iyo gani higni 10 gi kwatimo this reform or watimo transition ni, best utilization mane mwabro donje. To wacho awali kanyo ni wan gi partnership gi serikal gi Kenya School of Government. Mwatimo training koro ne social workforce. Watimo negi reorientation. Ka foster care no ema mama dwaro. To wabro timo negi training mondo gibed foster carers e community. Ineno. Mondo gidhi inyalo mana lero kanyo yo makare gibedo foster care e community e machalo nao. Koro ginya dake gweng to imiyo gi nyithindo magirito. Injo kabilo wacho ni gibro develop a pool mar foster care givers e community. Tema nyithindo gibro terirgi. Ineno. So waseng'ini so wa mama marito nyithindo go ni kawa transfer nyithindo nikech sani watimo gimo miluongo ni case management ma wachcha. Ma wang'iyo nyathi ka nyathi. Exit strategy marwa ni watimo tracing nyathi ka nyathi mokel SOS. Wachako timo ne tracing. Kwa yudo ka nyathi nya bedo gi relative to wachako prepare nyathini to gi relative to watimo reintegration. Ineno. So ka nyithindo ma omi e ot sani waduoko gi piny tu nyithindo 6 per family auzo kapar. No wachako gapar chon. Ka nyithindo bedo transferred makori onge nyithindo to watimo ni capacity building ibed foster carers to support mondo ibed foster caregiver e community. Kidwa didake Kitale ti nyagero di moro Kitale kanyo ti bedo gi nyithindi kanyo ti take care of nyithindo go. But gima wacho mokwongo ni chik mar act mano bedo past 2022 no wacho ni nitie children's fund monego bed created to support community rito nyithindo gi community. Until mano timre biro bedo matek nikech piny tek. Ng'eny nyithindo mane wayudo chon wayudo because parents ne onge capacity mar rito gi. Ng'eny nyithindo miriembo ma bedo abandon sani bedo abandon nikech janyuol ne yudo ka nitie teko e rito nyithindo gi. So unless we address situation ni ma wamiyo jonyuol capacity e community, whether gin foster caregivers, whether gin jo adoption, whether gin jo kafala, whatever it is, kinship, unless wamiyo gi capacity to rito nyithindo, pod problem ma wane otemo solve cha bro duogo. Capacity no nego be ni miyo gi capacity maromo nade nikech adira kikonyo ng'ato inyalo konye to no kony ma kamano ok nyal bedo moromo. Wati kata kod ranyisi ni koro mama oyie ni en koro onyalo dhi dak e anyuola iti kod ranyisi kata Kitale kacha. To miye kata nyithindo 3 kose nitiere maximum mar nyithindo ibiro mi janyuol ka janyuol. Ma wati kata kod ranyisi miye nyithindo 3. Capacity maromo nade monego be ni miye mar mondo mi orit nyithindo gi makare kaka foster parent. Mano bedo gi case by case. Iyo nitie gimo milongo ni case plan. Mang'iyo ni family ma nyathi dhieni en gi nyalo maromo nade. Sometimes ok en pesa. Sometimes en a skill. Ni parent no dwaro skills machalo in a certain way mondo rit nyithindo gi maber. Not all of it in poverty. Sometimes en ng'ama tuo. Nikech wan gi a lot of cases ma nyithindo mano bedo abandoned or orphaned nikech jonyuol ne tuo mok nyal rito nyithindo. Wamiyo gi medical care, wa support gi kamano. En case by case. To mano e case plan mi winjo cha ni ing'iyo nyathi, ing'iyo family, ting'iyo gima dwarre kanyo mondo mi gi support. Osani wawacho ni wa include families go cash transfers. Enani cash transfers no tin. To cash transfers no be manyo households matin. O manyo 280,000 households. Wan gi 12.8 million households e Kenya ka. Monego benu ang'iyoga. Kato kwa seng'iyo 12.8 million households. Onego benu ang'iyo ni 2,000 manwa chako miyo gi 2012 cha. Be oromo. Sani wan gi inflation, wan gi taxes, wan gi all those things. 2,000 ni be nyaromo janyuol rito nyithindo 3. Ilero kanyo makare ahinya. Ote bende no kapodi donjonwa mang'eny kae. Ka bende ote moro kae okonyiso nyinge to penjo war kae ni where the government kata where was the government all the family members when these children were being taken. Ka bende ong'isa kae ni Joyce ajapuonj to ne aneno kaka anko nyithindo moko ne sando nyithindo gi bang' chamo pension mar parents gi. Mago gigo matimore adier gino makoro miyo nyathi makamano koro wuok kanyo to koro ringo kata dhi kuonde mabende nyithi kioda. Kaneno ka thuolo marwa mano mi okinyi makawuono ema dhi karumo. Bilha,
Sirikal nitiere kod thuolo mar higni 10 baneno ni charitable children's institutions obedo faced out kendo mar mondo mi nyithindo makamago moko kuomgi oduoke anyuola, moko kuomgi otera e foster care kata gobed kod foster parents. Bende nyaka sani nyalo wacho ni wang'e ni chenro makamae nobedo launched kata nosidha yanga mano higa mokalo. Ka bende podi wantiere kod thuolo kata kamano bende oseket mise piny motegno mar adiera ka chenro makamae ochakore to obiro bedo kodhi mbele maonge dok chien makoro biro chopo kuma koro ijuang'e tiwacho ni koro tamowa wewe gibede charitable children's institutions kanyo. Bilha. Joyce, daer duoko penjo no ni kaluwore gi strategy mar care reforms ma wan godo gi Children Act mantiere sani, already wan gi direction kuma sirikal ochomo. To ka implementation ni dhi mbele, to nitiere be gik ma sirikal buketo piny kaka regulations mabutayowa kendo bunyisowa kaka yore gi ibulo yo makare kendo bung'iyo ni arita mar nyithindo odhi e yo makare. E face out ni kaka natemo wacho chien kanyo be wawacho ni institutions kata charitable children institutions transition tiende ni giloko e yo mane girito godo nyithindo institution koro gi focus e community kata family based care. To focusing e family based care kae nyiso ni sama nyathi kata charitable children institution bubet gi nyathi cha gibu ng'iyo at the end of 6 months kata ka 6 months orumo kaka nyathini nyalo end up e family kendo nyalo dhi mbele yudo konyruok. Koro gigie te nitiere regulations miloso kendo miketo in place mabu konyo wang'iyo kaka yore gi ibuta kendo budhi mbele. Higni 10 go korumo to wabu neno kuma wantiere kaka sirikal gi jopiny kendo wabu ng'iyo kaka chike makoro nitiere piny gi konyowa ng'iyo arita mag nyithindo go. Koro daer mana kwayo ni jok mwatiyo godo gi jok manigi nyithindo mantiere charitable children institutions mantiere moserwako care reform ne iyudo ka kata kony magimiyo nyithindo sanie obedo redirected koro gikonyo nyithindo through community based approach. To moko be nitiere masanie koro ng'iyo kaka ginyalo tego families mantiere community mondo odhi mbele rito nyithindo ka nyithindo nitiere e community. Koro iyudo ka charitable children institution opogore kendo gin e levels mopogore. E Kisumu anyawacho ni wan mbele nikech wan emane wa pilot program kendo wan e process mar implementation. Kata SOS isewinjo kanyo ka giwacho ni gimbe sanie gi focus kendo iyudo ka focus gi dhi e family strengthening. To family strengthening no ema ka wayudo kwa tego family to geng'o nyithindo wuok e families dok piny. Tadier kaka wachno ni sandruok mar nyithindo to timore through wedegi kata jonyuol ntiere masando nyithindo. To kapo ni cases makamago nitie, awacho ni wan gi community structures, at the same time wan gi volunteers mwatiyo godo. To sirikal be ntiere makapo ni ng'ato orocho ratiro mar nyathi to onego bed ni kaone okang' kaka dwarore mondo mi nyathino oyud justice e yo makare. Bilha, wachni mogik e bwo nyiriri 30 ka watieko kod okinyi ma kawuono mana mapiyo piyo. Okay, daer mana kwa ni wariwre uru kanyakla kendo joma rito nyithindo e family kata community okete environment maber ma nyithindo gi nyalo ero kendo dak e yo makare mondo okonygi rito ratichgi kendo gidong ka gimor kendo ka giyudo gigo ma gidwaro within the family. Erokamano ahinya Bilha Mimo ka nitiere kaunti ma Kisumu. Soma ne ote achiel kapok atieko kod Pamela kaachiel kod Walter ma bende nitiere godo e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae. Ka bende TJ Apache wacho ka ni sirikal onego sir foster homes. Government of Kenya ochwal chik mar foster living with non-biological parents. Owacho kanyo ni it's the best in the whole world. The negative effects of children's homes in Kenya for the young children is only but a few. Mago ote mabende kata mano ote mabende janeno marwa ochwalonwa odiochienga makawuono. Mano ote mabende wayudo achiel kachiel kowuok e mbui marwa mar X kacha. Achak kodi Pamela wachni mogik ka watieko twak mar okinyi makawuono kochudore kod loro kuonde rito nyithiki. Kes ni kaeri nyathi sama wuon gi min gi otho to adhi e liel example
idhi e liel tiwacho ni nyathini idhi rite an kod gi kacha kokel nyathino ka ching'ano kata ka enang' kogo nyathini dwa nego community tero report ni nyathi mori nego ka nyathini ibiro mak mama ni tero kama kes dhi luwe madhi chopo betami an kod gi kenda kawo gi matero gi skul nitie ma an go makia kata korgi machuna an koro nyaka kawo ne gi mana birth certificate kaka bundle nikech no kawe kucho kotin to baba bende maneno mak chiege manogo nyathini kes ni wakia kumochopo omiyo an gima dawach mogika wacho ni wan wegi wan achiel kuom sirikal nikech sirikal nomiyowa barupegi mondo warit nyithindo to wakwayo mana sirikal wabede achiel to kadipono yud ng'ama timo makosa to mondo kawne atua. Erokamano ahinya. Walter, wachni mogik ka waloro twak mar okinyi ma kawuono. Wan kaka SOS gimomiyo wantie kaka organization en ni nyathi ka nyathi mondo oyud ngima makare mondo succeed in life. Kaka watayo nyathi luwore gi what is in the best interest of nyathi. Whether en nyathi mantie a charitable children's institution, whether en nyathi mantie community, warito gite. Wan gi alternative care homes miwinjo ni children's villages go. Wan gi family strengthening programs to wan gi youth empowerment programs. Ineno. The best option mar nyathi emwamiyo nyithindo. Koro ka the best option en nyathi mondo bede community to community is ready for that. Wan wabiro timo mano to support mano. Wasebet ko watiyo gi partners gi nyithindo to gi serikal make sure ni Kenya ochopo kama ochopeni e rito wach nyithindo. To ka bro kawo 10 years an gima nomora ni serikal nowinjo gima nowacho nikech wach ni kano wuok 2018 to ne gidwa dhi e route mane Rwanda dwa dhi echa mar loro children's home completely but no bet kod gi piny for the last 4 years 5 years magi winjo magi keto institutions as an option. To koro kaka winjo kabila wacho no what emotemo regulations mabro guide kaka nyithindo bedo regulated a model manyien ni to so long as nyithindo more one more. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Pamela Adhiambo, Walter Odhiambo kaachiel koda Bilha Amimo mabende ne tudore kodwa ka entiere e county ma Kisumu okinyi ma kawuono. Beatrice Oduor mano mamana bende ng'isa ka en Amos Walter kaachiel koda Bilha Amimo ka entiere county ma Kisumu. Nyaka Ramogi Jwangi kanye mwachopo gode giko mar twak mar okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya kuom kete e twak marwa mokwongo. Kama ne watwak kotudore kod loro kuonde rito nyithindo. Sirikal osewacho ni dwa lor kuondego kata kamano. Thuolo en mar higni 10. Waketo wang'wa mar mondo mi wane ni chenro makamano biro dhi mbele yo machalo nade kalore ni magi gin ngima nyithindo ema nitiere ka. Ibiro time yo machalo nade mar mondo mi nyathi ka nyathi onono kik yud chandruok mora mora e kinde mabende odongo. Bed nodongo kuondego kama irito nyithi kiye kata biro yudo anyuola ne mora mora mabende biro tere mar mondo mi odag godo. Kata kamano en chenro monego bed ni itkawo kata itimo e yo makare mondo ngima nyathi kik bed kod hinyruok kata rochruok mora mora. Nyaka Ramogi Jwangi yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani tok yoyo makaw chenro mabiro en orako. Imbedo mana kete e Ramogi TV.